kochicha to in kaka janyuol bende wacho na adier amba asesomo gimoro kanyo ok ni ikichori ti wacho ni an mano ok nyathina. Sama janyuol wacho ni nyathi ok mare oromo nyisi ni mae janyuol mokosebedo machiegni gi nyathine. Nikech Joyce adiera makende en ni janyuol mong'e nyathine obro bedo gi teko mar wacho kata ok ni nyathine ni mana mare sama gik moko beyo kotimo gima ber to ni sama nyathi otimo gik maricho to nyathi koro ok mare. Nyathini bro bedo mari e sama otimo gik mabeyo to gi sama otimo gik maricho. Mane janyuol ma ong'eyo nyathine nikech ong'eyo ni nyathina ni en capable mar timo ang'o to ang'ono mok en capable mar timo. Ting'e ni mano bende koro miyo janyuol tich mayot. Ong'e ni nyathina ni report moyuda mar gik mosetimogi magi gik ma en capable mar timo kendo mi tich mayot kata mana ei oganda mar mondo iyud kaka ireso nyathi. Emi yudo ka koro inyalo speak out for nyathi mi ikony nyathi makata kaponi nyathi mane polis omako tiyudo kaka iwuoyo gi polise mok imiyogi asoya ni nyathina ni to kite chalo ga kama nikech ing'e na adiera nyithindo gi bende pod gidongo. To idongo ka Joyce makosa nitiere mang'eny malich ma nyithindo timo. Ok ni koro ne waleya nyithindo ma ok wadwa kata ni makosa ok yudre. Makosa gi nyakang' yudre ayuda. Nikech gin bende gi learn from makosa mabetiego. Koro jonyuol should not bedo ni gin gidwaro mana nyithindo ma straight ma mago nyithindo ma bende nyalo wacho ni are pretenders. Nyathi ma en odak adaka ni gima rach motimo onge should also tell you a lot. Ni nyathini entiere gik mang'eny mopando ma in ok ing'eyo. Koro o present mana the good part but left alone character nature is it constant? You understand? Yes. Koro adhi overboard e penjo mi penjo but again kaduogo chien tanyalo nyisi ni bonding omino ni gini nochakore e tin mar nyathi. Nikech ok inyal bukori Joyce ni nyathi osechopo kata mana gimoro 15 years kore kidwe nyisa kae ni in kore ki bond. Actually inyisoga ni nyathi character formation mare is between the age of conception to the time in 10 years. Tiende ni tich mang'eny mar rito nyathi kata mar ng'eyo nyathi kata mar bedo siep gi nyathi en itimega up to the 10th year. Koro modongie kito gina koro pruning left right and center. Ineno ma ichodoko, ineno ma ipa oko, idoye kamano. Koro tich mane janyuol notiyo ka nyathi pod tin up to the age of 10 years oromo direct gik makoro dong lweny makoro dong midwa goyo gi nyathi kwenda mbele. You understand? Iwinjo ka jalonyo nyisowa kae ni brain mar nyathi gin ga empty. Koro gimiketo garbage mabro donjo ka nyathi pod ni tin kachacha. Gik mabeyo mabro donjo ka nyathi pod nitiere piny kachacha. Bang' mano en koro iluongo nang'owa bahati na what potea pata. You understand? But pod anyalo wacho ni pod ok olalruok, pod inyalo temo kaponono ni lose at that age. Pod nitiere kaka janyuol inyalo wacho ni oyo na asetimo makosa ok abond gi nyathi we mondo amed rekebisha manitiere gi. But again bonding gi nyathi bende ok stop at that 10th year. Onego bed ni pod imedo mana timo moko mang'eny kaka janyuol mabro miyo nyathini eri at the end of the day onyalo chung' kende, onyalo chung' kaka ng'at makare tisemiye a clear way ma miyo onyalo move. Gini miya apenjora penjo moro. Chieng' moro nawinjo ka Michelle Obama nowuoyo ahinya e weche mag parenting to wacho ni ne chande ga so much. Pareni machacha en chi president